gi Bank Kevin Chelgi Clinton Okelo maduto gin nurses mag jopuonjre mabende wadhi ng'iyo matut kotenre kod ng'anyo margi kachiel kod kao barupego manosemigi mar internship. Kwa dhi mbele, duol machung'ne kedo gi landruok kute mag ayaki, the National Syndemic Disease Control Council NSDCC, okone gibiro chiwo raboyo ngama moinga 50,000 e kinde romo matelo mar kogwenge ka devolution conference e county ma Homa Bay. Coordinator mar NSDCC e Milambo Manyanza Stephen Oyugi okoni raboyo ngama kamago gipogo kaka yor konyo e kedo gi landruok kute mag ayaki. Landruok kute mag ayaki e county ma Homa Bay gisani ochung'e atamalo 10.6. Okoni duol no kawo makre gi migawo mar thieth e sirikal ma county ma Homa Bay oseiko raboyo ngama moromo makoro gidhi kete kuonde ma jopiny nitie machalo magawa kod kuonde tongona moko ka odiochieng gibiro keto raboyo ngama moingo 10,000 e kuonde go. Kao yango ni raboyo ngama romo 10,000 mane gikete kar neno le maromo ma ne orumo e chenro mane dhi nyime motel ne ng'wech mar Run Half Marathon ne otiyo te. Nikech wang'eyo ni joma matindo ne nika kendo gibede achiel gosiepegi, moko gin joma ong'ere, moko gin joma nopok ong'ere gi nyorono, to gibede winjruok gidhi bede achiel. Sama gimatimore ni jomoko bende nosebilo gik makech ne ok ging'ere. Koro wan gima ne watimo ni make sure ni sama gitimo ma to gitimo prevention. Koro ne wakelo condoms raboyo yunga mane wakelo bende moromo kogiko kinyi ma kawuono to condoms raboyo yunga 10,000 mane wakete papka wayudo kotiyo te. Kendo kiwuotho i pakka kuonde mano timo mudho tibiro yudo ka raboyo yunga mosetiyogo owitgi kama nyiso ne gitiyo. Koro gima watimo sani en wachokogi mondo watim gimoro ni proper disposition of the used condoms mondo mi environment bende obed maber. Mate ka wachako conference kendo wageno ni kawuono welo dhi donjo mang'eny. Welo gi kosedonjo to gimatin duong' ni ne ok gibire pak ka gite. Koro ka nyoro kende ne 10,000 notiyo. Nyiso ni e kor jumani wadhi tiyo gi moingo 10,000 go pile. To waikore kaka sewacho ni waikore cha, waikore kendo wan gi condoms raboyo yunga moromo ma odiochieng' wabiro keto average mar 12,000 pile.